Mela Nyarkano Pangani. Erokamano ahinya kuom ote muchwalo ne nyaka Ramogi ajwang' thuolo marwa e morumo Dina. Achak kodi wachni mogik ka waloro twak mar okinyi ma kawuono. An adwa mana kwayo jotelo ni mondo gitine jopiny. Kaka ker nowacho Naivasha ni komiyi tich to tiye kako negitiye. Oko negi riti ni nyaka ker bi manyisi tich monego itim. Gikon jopiny nikech omigi tije madongo dongo kendo ma nigi pesa mang'eny ma gikonyorego ni mondo gikony jopiny. Adwa kendo wacho ni wan kaka jo Kenya Kwanza wajiwo wach mar AUC ma baba dwaro kendo wabro tiyo matek mondo wane ni baba oyudo komno. We wish him well. Kwacho tiyo matek, uda tiyo matek e yo machalo nang'o? Wadwa tiyo matek ni dongi ng'eyo ni president nyaka bed the lead campaign mar AUC. Omiyo president bro shuttle diplomacy, obro make sure ni prime minister oyudo komno. To mogik adwa ni mondo awach ni mos ahinya kuom rowere mancho wito ngimagi kachiel gi rawera manche nie weche mag ringo Kelvin Kiptum gi coachne gi mama mani kodgi. Adwa ni awach mos makende to adwa ni mondo awach ni jogo manie tugo mopogore opogore nyaka ng'ingi magi nikech gikelo gik mabeyo e pinyni kendo gimiyo ji bedo gi jiwruok mar tiyo matek. Koro miyo agone gi mos kendo wan kodgi wagone sirikal erokamano kuom gero ne ot kendo kao family no konyogi. Erokamano. Gada guko wachni mogik mana mapiyo piyo kwatieko. Wachna mogik anyalo wacho